Sub-county ma Kisumu East oyudo jip mar arita to kiepo mar Tesend obila maduong' e sub-county no. Ogai mar obila Douglas Kanja kanyakla gi jagoro mogirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo ne otelo e nyasi no. Laktar Omolo oyango chiruok mar piny owacho mar neno apisas mag arita kwe otiyo e lwasi makare. Nopako mokalo mijing'o moseketi gi jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir kuom bedo paro manyime mar tego arita kwe e alworano kaachiel gi neno ni jopiny oyudo dongruoge mowinjore. Bende oyango ni piny owacho dhi ndiko apisas manyien mag obila mar 10,000 kaka yo mar rakruok gi nok mar tije kaachiel gi jiwo arita kwe. Omolo wacho ni dongruok mar piny nyalo mana bedo makare ka kwe nitie motegno. And today I am sure the regional commander here is going to ensure that this station is populated and it must start serving the people of Kisumu. It must start serving the people of this area. We want to work together with the people so that we can ensure that there is peace and security in this area. Because we are handing over this police station to the officers who will serve here, this will be your workplace. And the expectation from the government is that as you serve in this station, you do it impartially so that the people of this place can be able to get services in the right manner without them feeling that you are an impediment for them to be properly secured and to be properly taken care of. Police officers, like any other Kenyan, deserves to work in a good environment. Their welfare has to be properly looked into, and we also must facilitate them